Nyakora moge jwang koro mose chiel ng'e maber kanyo koro wachake weche mag tuke nitiere kar ka Arsenal oyudo loch wacho ni gonde 15 e tuke 3 mag lig ma pacho ka nokawuoyo ne nitiere okombe no mar FKF Cup. Gor Mahia owuok oko, timbe mamoko ne oyudo loch mopogore opogore mana kama gintiere kar ka. Ulinzi Stars oyudo loch margi, Kakamega Homeboyz oyudo loch margi, Posta Rangers ogol mano bang' Kenya Police yudo loch mar gol 1-0. Iwacho ni timbe matindo tindo kama gintiere, KCB nolo gol 1 mane gigolo godo timno mano mar Mofa, mano Michael Olunga Foundation Academy mabende ne okata gol 1-0. Denmark ne ogo Gor Mahia gonde 5-4 mane opicha choma bang' wuok amodhi 0-0 mano ne ok gilore kata tuke dakika 90 mochak med gi seche moko wiye pod gidhi mana mbele kanyo ka giwuok mana modhi gichalo mana tim moro mane wuok amodhi dakika 90 chako med gi matin chak giwuok amodhi to gigoyo ang'o dhi nyime udang'o kodi mathoth mantiere kar ka. Adhi bedo ka tayo weche mag nonro mag weche mag tuke kinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Chisango. Wachake sani dakika 10 tok saa 1 antiere ka kod wenda TM Willis Odembe kachiel kora ka Abraham Odero baba yao aroko ni machiegni duto Ramogi tiyo kinyi ma kawuono uno yo makare chako di TM. Wan makare nyairo kama na Cleo week nyoko dhi marach nyocha an gi meeting moro e piny Migori school luongo ni Oyugo Gango High School kendo akawo thuolo mag goyo kamano ne jopuonj jonyuol kod nyithi skul kuom rwak maber ma nyichwa yudo. Iwi dhoko noduogo to noyudo ajali moro matin Maimayu but aneno ka Nyasaye notelo no kendo nochopo maber. Kamano to be kadhino noyudo ka chieng'no nokwadhi maber nikech ne poto no ogowa be in fact anawene no mpira kaparo no wuok nil to kendo aneno mana kende internet ni ogowa 1-0 but onge gima osekethe ke watimo recovery on Saturday maduong' kabisa kendo nyewe chodhi mabeyo to nyokongo aneno mar Manchester, aneno mar Arsenal, then nyoro kama kawaida Injili kalo koseneno Injili kalo to aneno Carling Cup, then otieko gi Real Madrid mabe nyogoyo ng'ato 1-0 masani koro gin top gi point 7 point 8 mane kaka ne wiga nyoru mo Cleo nyakoro mo juang bena koro ne mare achal nade kendo mosura nyako masira marapa mano kuyudo ka duogo Nairobi ni jumatho mantie kar kanyo kama oko pod nigi buok yud chan yo mapiyo baba yao oyawre machiegni gik mane wacho duto chopo kare wacho ni Arsenal kipwa luogi kama luogi timbe madongo Liverpool dhika okombe machiegni ero kama ahinya ne nyikwa Ramogi duto maneno oko kanyo wagonu erokamano. Koro weekend mara nyoko bedo maber nikech king'iyo Manchester nyodiem, king'iyo Mahia be nyodiem. Koro weekend na nyoko bedo maber mana Liverpool nyoduogo lose dakika mogik mana kaka nawache cha. Koro wadwa na medo jiwo chunywa e wigni, ng'eni wigni chunywa dhi bedo marach maka ng'ato wuoyo kodi marach to ing'e ni wach mpira cha mokelo mano. Nyakoro moga juang imbe chunyi kik tho mana kama intiere kar kanyo inya time yo machal nade wachendo kinyi ma kawuono ada mana mondo mwalidhi ne weche kachiel kod ka duoko mopogore opogore mano timore ahinya ituke gi mago maga FKF Cup mabende warango kinyi ma kawuono ka wachako kod duoko gi mag FKF Cup mano kama ntiere kar ka mondo mabeda ne kod ng'eyo ni gin duoko machal nade wanyana na duoko nyakora moga juang mabende osebedo kae ka wan kodi ini yadu chenro ni kara duoko nyalo yudo achiel ka achiel koro ka wantiere kodi e mbui mago mag Ramogi TV mano kokalo e mbui go duto mag Facebook X kachiel koda ka YouTube wantiere live kanyo miwa pachu ka wadhi nyime kod chenro mana kama wantiere kar ka mano kama wantiere awacho ni e duoko mokwongo kanyo mokalo no iwinjo kanyo nitie duoko mano mar Talanta mano mar FC Talanta mano go kod Bungoma Stars gol 1-0 opicha choma Sofapaka nogoyo Silibwet gonde 5-3 mano kama gintiere kacha tuke go round mar 32 Compel mano ntiere kar kanyo kod Kajiado ne ogoyo Kajiado gonde 2-0 erokamano ahinya mago round
mar 32. Ang duogo mondo arangi arenga kar kapodi duoko kaachiel koda ka thothgi ne gintiere yo machal nade. Nitie boma Choge Borabu nogoye kod SS Assad gonde 3-1. Kenya Police ogo Posta Rangers gol 1-0 ka Bumbani Stars ne ogo kanyo kod Tusker gonde 2-1. Mago duoko nyakura mogi jwang miyudo kar kanyo achiel kachiel. Duoko mag FKF Cup round mar 32 juma manyien waboranga ne kanyo ne gibiro nade round mar 16. Zitek Titans ne ogoyo Mara Sugar gonde 4-3. Picha choma Solian City ne ogo kod Kakamega Homeboys gonde 2-0. Harvest of Hope Africa ne ogo kod Ulinzi Stars gonde 2-0 kama gintiere kar kanyo kod mojwang. Tuke round mar 32 ne odhi nyime ka Nyamira Super Eagles ne ogo kod Kariobangi Sharks gonde gol 1-0 ka Al Aziza ne ogo kanyo kod Mombasa Stars gonde 6-5. Bang'u Kamodhi gol 1-1 ka Karatina Homeboys ne ogo kod Bidco United gonde 2-0. Wayudo duoko mamoko mapontie nyakora moge jwang ni ginto gin magi mano kama ontiere kodi kae ni duoko maga FKF round mar 32. Mofa mano Michael Olunga Foundation Academy ne ogo kanyo kod KCB gol 1-0. Nitiere moro kanyo ne Shalimar ne ogo kanyo kod Shabana e penalties gonde 3-2. Ka round machielo nitiere ka Denmark FC ne ogoyo Gor Mahia gonde 5-4. Opicha choma e tugo maranga ne kuom giku kumare uche makawuono ka PAC University ne ogo kanyo kod AFC Leopard mane duoko mogik marango sani ka AFC Leopard ne loch margi jaduka achiel ogo 3. Maga ma gintiere kar kanyo en duoko maduong' ahinya ne AFC Leopard e kinde machiegni gisebedo ka gidhi e yo makare ahinya mano ka warango gi gik ma opogore ka waneno gi nyakoro moge jwang ni ginto gichome e yo machal nade. Nyakoro moge jwang wantiere kodika ang' beda ni kod ng'eyo ni ginto gin weche mag mawaluni kachiel. Timbe madongo ugolo e tugo ni machalo kama en ang'o ma wasomo ka wuok kuom tugo mar Denmark FC kod Gor Mahia gitimbe mamoko mabende gol kacha ni Kenya Police kod Posta Rangers magato timbe mane league. Gor Mahia no dhi nyaka kwali giro goch marika gintiere kwali mano South Coast ng'ate mora kar kacha ng'ame somo maduong' ahinya. Okay, Cleo team ogol team maduong' ok ogol timbe madongo nikech Posta ok duong'. FC nitiere kanyo team maduong' pod nitie Tusker pod nitiere Ulinzi pod nitie koro ogol team maduong'. Bandari bende ogolo Bandari bogolo ne osegole Talanta ero bogolo oko magi timbe mane league bende jok mane piny kacha rango gi tie madier magi timbe warango ni wadagolo gi league kacha giduogo piny ku kata wariwre kodgi kama gitie dhi nyime ero kamana nya Cleo. Okay, Cleo wachni nyoche wasewache nyoche ka wan kata na radio kucha nawacho ni coach onego kaw aparo ni coach ok ong'eyo history mag Gor maber onego kaw kikombe ni kaka kikombe moko. Cleo kineno kata mana loka kucha kineno kaka Klopp mor gi kikombe maneno matino koro akiana gimomiyo gimanyotimo coach nikech kanya rango squad nya rango lineup to aneno baba yaye manyo kete to chunya otho ni jogi to dhi golo nikech kaka ng'eyo Gor kaka en Gor kichako wach mar second 11 to dhi bagi nikech Omala nyoko chake Osino oko chake to mage jok ma wang'eyo ni onego beni chako mpira nikech tournament bilano Cleo joka nosiemowa to ngima ber ni joka biro so dhini gibiro nyiso talent margi e mbele Gor Mahia nikech team maduong' mondo mi kata kaponi ogolgi to nitiere players moko minyalo yud. Coach bende dwaro mondo omed gine mare onego omed nyinge malo ni ogo Gor Mahia koro en gik mang'eny ka irango weather bende kucha liet ko Nairobi koni ok liet style mar Mombasa ukunda kanyo liet ing'eni en ga kuoyo koro gik mang'eny sana challenges mang'eny sana mane nitiere taparo ni nyokwa timo weche maber ka coach nikech onego beni technical bench wan gi jomoko mantiere kaka TM Victor Kwach kich gine jomo onego beni wacho ne coach ni kalure gi kaka kata
kata goalkeeper trainer kaka Boniface Oluoch en ng'ama ong'eyo condition mar Kenya ka to ong'e gima Gor en be gima fans mar Gor dwaro fans mar Gor en ni en loch wan ok wawacho ga wach mar draw Cleo kata mar loch wan wuoyo ga mano waloyo team but all in all osedhi kamano koro gima nya timo onge awinjo kiwacho ni mano part of football but macha team mano okonego beni lowa Cleo but owacho ni osetimore koro focus mar waket mane league mana kama tangeni baba adana biri ini kuome dana chop kanyo ka wasewinjo kata wanene kaka kituo gi nentiere kone mopogore en sigana mano timo nyoro nyakoro monyo kwara tuke gi mag FKF camp mabendo bedo kanyo kane timore kuonde mopogore tangeni bang duoko makamagi no kanyo tugo mane nitie kata mopogore kit duoko mane oganda yudo kata kit gonde mane iloyo kar kanyo kendo ngeni ang'wayudo ne thuolo machielo bede magrango inu quality ma igoyo kar kanyo baba yao kangi nyalo yudo thuolo mana mondo mi ilernwa ndi mathoth nya monego bed ni wasomo kaluwore kod tugo machalo kama kachelo koda kaduoko mamoko mabende ne waseyudo kar ka wadhi mana kod gi nyime wacho kanyo ni Shabana Ero oyudo loch margi penalties Gor Mahia nogoyo penalties AFC oyudo loch margi Post Rangers ogol Bandari ne osegol Kenya Police oyudo loch margi Machoge nogo kata kod SS Asad moko pok iwinjo kata iwinjo ka gintiere kar ka giwacho time madongo koro be nitiere ok yiere gi wach ma tiemo wacho ka kanyo ni Ero time madongo nge mogo time maduong' mogol achiel modong kata gi ma jok nitie wiye kan aungo tiem lwedo nikech tim maduong' e Kenya ka sani wang'eyo maber ni en Gor Mahia to ka ogole tugo madhi mbele kaka round mar 32 no to wang'e maber ni tim maduong' nyogol to ok nyen wach moro maber ahinya nikech kane wane studio weekend Saturday gi Lydia to ne wagoye mbaka moro matin owacho ni bwana chose siemowa to sesiemowa week mangima koro ne onego bed ni wabedo jok moko motang' maka wadhi coast kacha to wang'e ni ok odhi bedo maber nikech wasega neno ka gigi timore nyalo paro ka Homeboys osiemo wang'wa ka wadhi kucha to ogowa ochako siemo FC Leopards ka FC Leopards odhi kocha ochako dieme koro magi gik moko manyonego bed ni waselan kaka team nikech Gor en team maduong' to sani ok onego bed ni waneno kombe moro to waweyo mano gima ok onego bed ni timre ma ang'e gima nye timre gi coach en mana ni weyo players oywe matin nikech game matek mabiro weekend maparo ne en league match weekend koro nonego bed mana no focus kaka onyalo kao duoko maber e okombe no mondo kata kanye odwa miyo nyithiwa go thuolo mar yweyo nyedo timo mano bang'e tugo mokwongo ma waluongo ni first half keche king'iyo maber nonego bed ni wawacho ga ni team mar biashara ng'ata ni kacha mondo miyo tugo mpira lakini kaluwore gi gima nyotimore nyoro ok en nyiso picha moro maber ni wanyalo kao kombe no nikech bwana chose siemowa throughout the week koro wan be kanye wadhi kacha to wachako wabagni matin wawacho ni umiyo wabagni koro nye gimiyo Goro bagni matin ma duoko manyo betie no manye gisebedo ka gilando e juma mangima mane gima wadwaro to nyu neno be ka bang'e nyose loyo Gor Mahia nyi neno ka podo odake mane mbui kacha ni ne wawacho nu okunyal go wakoni undo guru kocha utim magima koro ok nyen gimoro malong'o ahinya but en mpira results bira dek but mano nyok wadwar mano kabana gima ntiere bed ni achaya ne ntiere ka pok Gor Mahia ochopo nikech wacho ni Gor Mahia ne okaka thuolo mar wacho ni wan wawuok wadhi e pap kendo wantie ka wadhi gocho gi team mabede ntiere kaka acha anya wacho ni Denmark kuom thuolo mokwongo mana winje Rashid Abdalla Super Cup mana ka nitie kanyo iga mokalo gigni mamoko osebedo kacha ka otugo tipejere ni en osebedo ogwa adhula ni kanye kata kamano Ero obuoko Gor Mahia bang' wuok Damodhi onge gol manolo to gogi kacha penalty koro kama gintie tie okay Cleo en gima mokwongo aparo ni Gor no dhi mana kaka iwacho no ni ing'eni mokwongo en ni Gor ing'eni ok ong'eyo Denmark to ng'e Gor nikech gisebedo ka ginene for long players go senini gin koda gi clips magi inyalo doka seche moko nyalo bedo matek nikech seche moko Gor waonge kata na clip
manyiso kaka jogi train, kaka jogi timo ang'o. But gini nyalo yudo ka gin all the time gisebedo, nitie nyaka fans mag Gor Mahia kanyo ma kata inyalo yudo ka coach nyalo yudo ka ohero Gor Mahia. Koro yudo ka giseng'e maber ni kimako ng'ane. Ing'eni kaka coach ibedo ga gi options ariyo. Emomiyo iyudo ka seche moko coach dwaro ga nokwongo ne ni opponent oketo ng'a. Koro inyalo yudo ka ginyalo ga ikore ni in ng'ane dhi mako mala, in ng'ane dhi mako Austin, nikech wan mage ji ariyo miwacho dangerous e Gor Mahia. To koseyudi ka jogo onge, to nyiso ni wa jamaa koro mpira game no pen. Wadhi mbele kacha, wadhi wago joka, wagochi to walo joka. Koro gimikwongo itimo kaka team maduong' kaka Gor Mahia, gimikwongo itimo to Denmark en team matin. Ikwongo idhi to shut command. Giwacho ni for 45 minutes mokwongo shut the game. Kik wamigi thuolo mokwongo, kik attack gi. Ko attack gi to gibro neno ni kara mana gima ne wacho cha ni kara dirwa joma ong'e mpira. Koro wakwongo watimre jok moko ma mafala, wa shut game to wagoyo. Kodonjo second half. Koro uchako shut second half, koro ushut gimoro 15 minutes, then open the game. Unyiso ni kara ka 15 minutes ochako chopo e second half, kapok jogo ka Gor Mahia pok yudo bao, koro wadhi mbele wachak attack. Koro en amna attack. To kuduogo ko attack to kupoteza mpira to gimotimo uloso shape mara moja, udok chien piyo to uloso shape. Koro aparo ni gima nyotimre ni en ni wadharau team, nyok wang'eyo ni Denmark no chal nadi, then wagi chuto. Lakini kilego na kiparo apa ni last season nitie ndalo moko mabe 105 no selowa kamano. Nitie ndalo moko mabende ne wan gi kocha Uka, bende nitiere ndalo moko ma be nogowa kamano. Tise Karatina be nodhi ogowa kamano, ndalo moko be Kangemi be nogowa ka wanyaka gi Dennis Oliech ineno. So en history mosebedo e kikombe, to gima onego bende wang'e maber, nikech gima ng'e maber ni chairman to ok dwar ga wach mar ni igolo gore ni, nikech there was a time mano wadhi mwakawe, no bedo kaka best losers mwadhi mwakawe, nikech jakom to dwaro ga kikombe mora mora. Aparo technical bench seche moko mana kiwinjo ka baba yao wacho ni aparo ni gin focus mar gi focus league mar nikech wadhi gocho gi Posta Rangers. Koro aparo ni mane gitemo rango ni injury nyalo bedo nikech pewe ka ok be ahinya, but kirango pauno be ok rach ahinya, nikech wasebedo ndalo moko wagoche kanyo gi team moro be wuok kuonda kanyo, ok en pap marach. But aparo ni mago gik moko onego waranga, nonego be waranga mbele, nikech league at least ok wan gi marach ahinya. Koro nowakwongo wadonjo kacha komodi kwaselo team cha, to koro kodwo wajipanga. But aparo ni coach mabende nokotimo marach mar rango gine mag injury mag players wa kaka the likes of Mala, kaka Austin, nikech mago to strong point magwa mag Gor Mahia. But osetimore mana kaka wajno osetimore, but ok otimore maber nikech wan kaka johera mar Gor to gi Gor kata na office gi jogor te wan iwacho ni result en ga dek, lakini wan wang'iyo ga achiel, men ga win. Erokamano baba yao. Jonathan McKinstry, coach ma Gor Mahia. En coach makare ma Gor Mahia sano nego ben godo goso. Jonathan McKinstry. Gor wacho ga ni ei Gor kae ka Goro rwaki to team maber, to sama Goro tamre rwaki to koro mano ing'e ni ibe otek kodi. Debe ni geno lal kuom jotugo kata mafans mantiere ka kanyo maluwo Gor Mahia. Nitiere kama nya budhe matin bang'e ka nye waneno mpira mar Liverpool, to duoko beach kuom apar mar duoko mag fans nyoken gimoro ma ber ahinya, nikech kiwinjo be kaka giwuoyo maybe ok ging'eyo lakini gi expect results. Koro ok en gimoro maber ahinya kuome, nikech kakiwinjo ka fans moko wacho gin gidwaro results, maka results otamre wuok, taparo ni maybe nyalo bedo kode matek matin. Tia, adongi dakika ariyo kata ka oyueyo kata kapok achako tielo mokwongo ni gima ntiere karka wan gi coach ma msungu ma bende wacho nosekawo thuolo malach ahinya mondo mi adapt ne kit tugo ni mar Gor. Kochako first 11 ok dobedi gi first 11 ma consistent modhigo kata kuom thuolo moro malach. Kado bini approach game manogo weekend kana gintiere Kwale kod Denmark FC.
gi team mosebedo kacha kutugo godo e ligi nikech mano bende gima ne okatimore ng'ato ka Van Dijk kineno kacha kare tugo ma Liverpool ne nitiere kar kanyo kinene kanyo gi Konate ne gintiere kineno center back to gin mana joga mantiere kata Chelsea bende otemo Disasi gi jogi Gusto jok ma gitie Palma squad cha mantiere kata ki approach final nikech kata ka rounds of 32 kata tuke kata round mar 32 gima nitie kar ka en tugo moro ma pod nyaka mi pek madwarore nyaka sani kamera ng'eny baba yang donj gi nini kanyo mopogore opogore kwarango gi kaka ochan tuke gi ahinya mag FKF Cup gi bende paro ni McKinstry kaachiel koda ka jogi e thuolo magintie kata kinyalo luoka dichiel mondo oyud ji manyien odonji wano gimotimre Ivory Coast kocha mana ma nyathigi kacha odonjo to ka otelo kendo yudo loch mano mar AFCON mokelo geno nyalo bedo ni lal bende ne kochezwa mantiere piny kae baba yao kodhi kacha odonjo to mi sir madwarore kata idonjo kacha to yudo sir madwarore pod results wanyaneno Cleo kar ninino kar kochezwa ma Kenya kagi to pod wakete kando matin kalore gi experience mara masebedo e Gor Mahia pod ma wasonge obi Gor Mahia mar foreigners in fact Gor Mahia dwaro coach ma foreigner to dwaro no warwak bende foreigners moko playing unit mabeyo ok moko maseche of late wasebedo ka kwa banka kina the likes of Ucho gino Kagero then wachako wayudo moko beyo ahinya but Cleo gima timore en niya Jonathan no yudo office moro wake maber mo bende chunye no ero Gor fans be nyoere but aparo no dio keto odio kelo kiburi moro kiburi no nyalo hinye onego beno ng'eyo jomodil go aparo no onego beno rango history mar fans mag Gor to gi kaka sebedo ko nikech for the first time maneno ko office notimo gima ber sana ma omora sana ni wadhi season ariyo gi coach achiel coach ma bende onge wach mono dhi ga Dallas ji en iyude ka ng'eny ne en kaendi throughout ne en gima ber sana ta aparo ni koro goodwill mar fans to gi mar office ni chal ka gima Jonathan dwa ketho nikech osemie thuolo osemie kineno kata kumwa train kama ber kabisa wa train M-Pesa Foundation kama facilities nitiere maber okel gari okel ango kineno sani Cleo kineno Gor kaka train playing unit kineno kit magi kineno kata mana doctor kaka tingo gigi ne mag energy ninigo mag pi classic kineno kata na players moko sama doctor odhi kedhi nitino kage gitemo grab ginego mondo gimodhi ineno energy booster go ineno koro iyudo ka mpangilio mo office oseketo okonego beni Jonathan koro chako bedo kama entiere no an wuon asebedo technical bench mang'eny to kaero ga mondo laumu coach TM nini but aparo ni it's high time o pull up his socks mondo mi wang'e maber ni kodhi no dhi goyo mpira ang'o modwaro onego beni gigi wabeno mana FKF Cup wadwaro nikech kirango history yuro ni FKF Cup ni wasekawe ma iluongo ni Moi Golden Cup wasekawe mang'eny sana monego be mano koro kikombe wa moko onego beni wawene Denmark onego beni wacho ne ogowa gi Tusker ogowa gi Ulinzi ogowa gi FC Leopards ineno to onego beni Denmark golowa then coach neno ka okineka en gi uzuni moro kuome en gima timore iwacho ni nyoro kana gikalo Likoni johera mag Gor ne iwacho ni loch mologi no ok gibinego vibe gi nen mana wer gi bul kata kosegogi kamano to kidhi e mbui Denmark atimo gimoro ma galagala ladies and gentlemen history has been made mago jo Denmark giwacho the self-proclaimed mighty Gor Mahia has been disciplined mercilessly Denmark FC Muganyakulo is happy Waward is joyful Kwale County is merry Coast Region is cherry wacho ni Kenya is astonished ini Denmark wewe wacho ni en mor mana mako giduto mana kama gitika nyingi Cleo rach mo pirani ino kogo Gor style bilano dizo jemo ko makota siasa bicho ki toy matin ni umo mano kawa ineno iyo itie gik moko kija kilo no kanyo ma nyalo wango yi kabisa to wacho ni ma emirne samoro bine bui baba yo tik moro medo kar kanyo ami dakika achiel kae to bang'e madhi atwak machiel okay en gimoro ma anyalo wacho ni miyo kata ka wadhi approach game moro ma next miyo nyaka wapenjre penjo moko mang'eny
kama e Denmark to kotug NSL, okotug Premier League, ene league mapiny. Te manyo buogo ama wadong kawa kuyo kamano. Koro ponono ni en Posta Rangers mwadhi romo goni, to wang'e maber wuon gima John Kamau en. Wan kaka coaches Kenya ka waluonga ni Guardiola. Ting'e gima Guardiola timo malo kacha. Koro ok en mpira moro madhi bedo mayot nikech obe bang' kose gole FKF Cup nyaka koro go kwano maber ni dhi romo gi go. To mae gora achiel mochayo cha. Koro nyaka wabed ni waywayo aerial wa malo, nyaka wabed ni koro watrain matek, lakini all in all ni nyaka wabed focus wa ni gimora mora mobiro mbele wa kaka Gor Mahia. Okonego bed ni waweyo kalo. Yeah. Waching mora miwacho gikete marach tikalo kode mana ka mintie kanyo koro mag jwang' midornwa ote ang'e ni woro ote mathoth ahinya kotenore kod paro mag wechegi mag tuke lele na kinye winjo kendo amor ka nitiere ACK Shauri Moyo Church Kisumu. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni nyithindogo nokonego gol Gor. We need more cups and trophies. Magi aibu ndogo overconfidence ema ne ojemo ne kogalo. Doge ginyalo geno trophy mar FKF mabagi. Feeling disappointed from Umoja. Ombok wacho ni mosna jokom ka gintiere karka nongeli Ombok mag'aera. Erokamano gi machiegni chendo ang'e duogo duto mathoth ma yoro karka SMS yawo en 3:6 wakawiye masani ka waduogo twak podhi nyime wadarango kaka nogo Manchester United, kaka nogo Chelsea tuke ma kawuono otieno, kaka Man City noyudo loch magi, Liverpool oyudo loch magi machal nadi, gimogik bende kaka Arsenal ne oyudo loch margi. Bende lig ni obede mana timbe adek, Man City, Liverpool kod Arsenal, koso ochal nade. Achoni mani nyaka o lig waduogo bang' yweyo. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Uwake nyinga en Papa Weekend Wokich tichario tichadek tichang'wen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sa pagario warom Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kaeta bedo gi beti, kaeta bedo go pao. Kaluo wakae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot, kiterori kendi gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi, obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass, to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi
nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar poko pogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo wantiere karaka tielo mogik weche mag nonro mag weche mag tuke ka warango gi achiel kachiel. Okinyi ma kawuono ka warango EPL, okinyi ma kawuono ni otimre nade weekend. Duoko ne obiro mana buoko jok moko ne omor kod duoko ang' wayudo ne duoko mantiere ka. To kata kamano nyaka sani tebo kako chung' Liverpool ni malo, Man City luwe namba 2, Arsenal biro e namba 3 ka achiel koda ka Aston Villa mane thuolo mar namba 4, namba 5 Tottenham Hotspur kaachiel koda ka Manchester United e thuolo mar 6, mano ka gin gi points 44. Tottenham nigi 47, Aston Villa 52. Iwacho ni Brighton kod Wolves nitie kata namba 7, 8, 9 ka nitiere Newcastle, West Ham United biro namba 10. Chelsea owuok e namba 10 nyakora mogi jwang' pod gin gi tugo achiel ma pok gitugo gin kachiel koda ka West Ham, to West Ham bende gocho odiochieng' ma kawuono. Chieng' anegi kata ka watieko weche gi achiel mokwongo kapok orango duoko mogik mago mag Carabao. Sani koro oyudo ne duoko nyakora mogi jwang' kaka ne tuko bedo weekend. Aston Villa nogoyo Nottingham Forest gonda 4-2. Mano Brighton nowuok amodhi gol 1-1. Brighton noyudo red card ka. Everton ne onge kod card mane giyudo, kata kamano Everton ong'e ni gisekawo ka mane miyo gi points maduong' ahinya iye kanyo, kendo ka draw mane West Ham oyudo ne okonyogi ahinya wuok e relegation kacha. Wach ne gi namba 18 kuom thuolo moro malach ahinya. Nyaka sani Luton Town ema pok ogocho to gintie thuolo mar 18. Everton draw mane gigoni kade giloyo e yo makare de gidhi malo moyo kama gintiere kae, ka sani gi namba 17 mano bang' wuok draw gol 1-1. Crystal Palace ne ogoyo Burnley gonda 3-0. Mano kanyo ka Ayu ne oloyo gol mare bene kar kanyo. Team no mano mar Burnley ma bende tayo kanyo kod Vincent Kompany okosebedo ka yudo duoko makare, pod ochung' kacha namba 19 e league. En team madok e lum kapo ni season orumo kawuono. Manchester United ne ogo kanyo gonde 2-1. En duoko moro mane ineno kaka tugo chako, kaka tugo dhi, wacho ni jogi go yembe piny. Gik mane gigoyo ok chiegni gi adhula. Kata kamano Maguire nomiyo Man U gol 1. Johera mag Arsenal moting'o Gigi ja British kaachiel koda ka Luka Wich giduogo giwacho ni Man U nowuok 1, Nigeria nowuok 2. Ino kanyo gonde manolo duto gi jo Fulham ne gin mag jo Nigeria, kendo ne gintiere AFCON kacha. Ne gineno koso Amad Diallo, giwacho ni ka koro en revenge time, Ivory Coast donjo ero koro waluwa kendo odhi kamano. Iwobi nomiyo gi gol mogik mano miyo gi gonde 2 e tuke makamago weekend. Bang'e otieno no Arsenal omako Newcastle gi sati, to makamaka to dunya gonde 4. Ma en tugo madhi mar 4 ma Arsenal yude gonde mathoth ahinya kama. Iwacho ni ndalo fagi wacho ni go mana ng'ata 3 kende kikigoye mokalo kanyo chala chaya. Use timo timbe mopogore ochalo kama. Bournemouth kod Man City gol 1 kende emane olo kanyo kod Phil Foden ma bende ne otugo maber ahinya kanyo. Kineno Solanke ma bende jaloyo masulwe mar Bournemouth nokoyudo thuolo mar rieny ahinya e tuke makama. Chances to ne giyudo ndi, to kaka gitie gi chal mana ka Chelsea. Amanja Chelsea moro bieset ka chieng' moro kendo wakon gi ni suko cha. Ewijo ni ng'ama suko e club mar Chelsea cha timo tich maber molo coach. Wolves kod Sheffield United. Sheffield omerogo, Sheffield pod obet e thuolo mogik mar league no ma Ingereza gi namba 20, ka Wolves ni malo kar kanyo koro moge jwang' gintie thuolo mar namba 8. Nyakora moge jwang' ayo ni nitie duoko mamoko ma pontie mage duoko ma pontiere tuke ma wadhi bedo ka warango kawuono. Wadhi bedo ka warango tugo ma kawuono nyakora moge jwang' dhi bedo e kind West Ham kod Brentford. Tugo ma kamano dhi go saa 5 mano mar otieno ma kawuono. Wadhi bedo kanyo ka waluoni kendo kiny ne wakoni weche go duto
kang wabiro kodgi nyakwara mogi jwang sabich moro tieno tuke go dhi bedo adano ranga mapiyo piyo duoko kama gintiere to penjo maduong' en ni liga en adier ni odong' ni timbe adek achako ng'ama onge timbe adek baba yao waonge ka wa namba 6 kendo kama mantiere watemo mondo chopane slot kata monyalo go kata Europa kata ka wanyadhi kama chal nade kata ka wanya chopo namba 4 mondo chop namba 4 dwani sano ayud points mathoth ahinya wan gi 44 sani mondo machop namba 4 ngi points monego bed godo sani nyabedo ni adier en Man City, Liverpool kod Arsenal podo tek matin nikech Arsenal be okwanyal rule oko even though ni oken ga serious to be podo okwanyal rule oko keche king'iyo results ma omedo golo kochopo weekend kodhi romo gi kata en team matin to ng'i results mogolo nikech wabe ne waromo gi team matin notamo wagoyo but en koromo gi team matin tiyudo ka gonde gin adek kadhi mbele mano manyisi ni sama gin e training gi focus ahinya e wach loyo koro pod ok wanyal rule out nyaka en odhi goya nyaka tielo mogik nikech en ing'e ni mane kaka ogoga opira ok inyal wacho ne sani ni odhi kawo league to odhi disappoint nikech inyalo paro kata ka chien kucha ne notelo karibu gi points 8 ama 12 Girbilan to kani league orumo ni neno gima notimore koro waket mana pachwa ni top 3 ji adek man mbele gi ema nyalo kawo league lakini kipenja tang'eyo ni race mar league en Man City gi Liverpool ema tie kar kanyo Arsenal TM baba yao bono wana kapele kamiluongi timbe ma serious kikaduok Arsenal nawacho juma mokalo bang' kapoto seguru an gima jogo biro timo na Facebook acha kia kata kamano osemaka gi sati pod gimedo mana yware koda kata kamano Arsenal pod en gi chia mar luwo ligi ni kosa chalo gima ne gitimo last time season mokalo Kleo mokwongo nani no nyisa na mosi Samdo owacho ne ng'ama ng'ati beyond ka mano jamta mano jamta kama na yudo na go jamta iwinjo ka ibaba yao kawuono loko ochako loko ton nyawacho ni kama ikwane timbe madongo kwane Arsenal iwinjo ko chako wacho ni koro mpira nyaka daka olore nyaka daka mogik to mane gimo janyie somo mogik ni kani penja ni to Arsenal dhi kawe ranyisi ni koro ng'ato lala game ne kama koro achope ni koro en games adek gonde 15 to Kleo kirango kaka timbe owere matin maloka chena achiel to team pod aneno ka bende serious kabisa en Liverpool nikech Man City of late okane ka odhi maber nikech ka nyineno kata game manyoja manche goyo ineno ka nen mana slim win gisebedo mana 1-1 to kendo chal mana ka gima kata nani iluongo ni De Bruyne chal mana ka gima odwani nikech nyaneno ka chal gima osechako timbe mag piny Arabu kujo osechako manye but gima nyalo nyisi Kleo ni kamochope ni koro en ni ingeni sani ka Liverpool oslip matin kata Man City oslip matin kata Arsenal oslip matin ng'ata moslip odok chien kabisa koro paro ni sani wando kwa biwuoyo mang'eny okoro nago korwa nikech kama koro chope ni ka neno ka koro jo Manchester osechako dok piny kendo gima nyalo nyiso Ibra ni ka nen ka no chayo jo Nigeria sana aparo ni mano lesson momiye kendo kirango league ma EPL sani kuom timbe mag Africa Cup of Nations majogore yudo ka Adigra nyoseloyo mago finalists Adigra nyoloyo jo Nigeria beno kuseloyo matende ni Cup of Nations mar wadhi maber nitiere kaka wan gi progress koro gima nyalo wacho ni Kleo ni en ni league pod en open nikech kirango games mudong pod ng'eny to an ga dier ni Arsenal pod nie race nyaka dako mogik gima nyalo wacho ni sani makata coach nyalo wacho ge ni wajama wan wadhi wagom pichwa kik warang ng'ato wan gima wadima ji wagaga ji ma kata chopo mna par to kwa se jope e tol kacha kanye makorbo nikech ing'eni City dhi rado gi Liverpool matini mano advantage in case ni go kata sani ka go kata draw to Arsenal lo ing'eni Arsenal ni malo kendo Arsenal be pod rado gi Man City ma in case gara ni City kendo oloyo kata Arsenal Liverpool yomo gi point adi abich ineno
koro wadwa gocha koro wan gi modwa rito un koro ritowa second last match kech wago Manchester to wago Everton mana paro ni mane koro gimonego bedni koro rituru un koro kik rango Arsenal kama nini rit ni game wa mar ariyo mogik watimo kodu nang'o en abichi en auchiele kose en ang'wen nikech sani to koro nyaki result nyaki bed godo ga adek kok en ang'wen to en abich to en auchiel Cleo kapok wiyo wili mana kama wacheno gisebedo ka gitimo maber games adek mokalo to wadwan gibed gi consistency nitiere gima waluongo ni consistency maka gibedo go in the next 6 games wamigi 6 games to aparo ni gima nyocha wawacho ga kae ndigo ni wenya luongo Arsenal kumiluonge timbe man serious wanyalo chako gi kanyo lakini in the meantime kapod en Arsenal mwang'eyo cha to kanyo podi kobedo matek ochalo kamae ineno timbe adek molose gi goal difference gi kineno jogo selo gone mathoth ineno kanyo nitiere plus 39 mano Arsenal plus 33 Man City plus 38 Liverpool Man U 0 goal difference kaje nene 0 wachal gi Wolves bende man gi 0 Brighton ni tokwa to gin gi plus aboro mantiere wiye kacha tiende nango gode gi loyo moko klo kacha koda ka weche mamoko mantiere mana kama intie kanyo baba yao tugo mane ogo kanyo mane Manchester United owito gonde ariyo kuom achiel gol malo kod Maguire kata kamano Rasmus Højlund nitiere kod injury wacho ni muscle injury wacho bang' tugo kata tuke auchiel duto kobedo kata koloyo injury ma kamano biro tielo kendo dhi bedo kuom jumbe moko mageno ka waromo kod Arsenal Man City to kodhi bedo e tugo mano mar Man City kimoro mo Arsenal dhi kanyo koro ka osechango koso ochal nade pek mane ma pono bedo kar kata to squad ni ochal nade beden squad ma chal ka mantiere kod mbi kata lokruok mar paro koketi onyalo kelo duoko squad to nyaka watima matek ma nyaka waloke nikech king'iyo maber nitiere players moko ni serious to okang'eyo gima timre gi wazunge nikech nitiere gir belano katimre e Africa tiyudo kama ne gima gi focus go gidwa ng'eyo gimomiyo lakini katimore korgi tiwinjo ka onge ng'ama wuoye nitiere ji ka ng'ato ka Bruno Fernandes king'iyo kaka nodonje man gi king'iyo gi sani ok en Bruno Fernandes mane wang'eyo kiduogi ng'iyo Rashford ok en Rashford achiel mane wang'eyo to Rashford ne wanyalo wacho ni ne en gi fatigue nikech king'iyo la season kaka nogo mpira back to back fatigue nodonjone lakini nitiere time mane Rashford oketo oko Rashford oyueyo ma oyudo dende oduogo kumonego beni entie wawacho ni osejel koro kowuok from fatigue koro king'iyo style ma watuge yudo ka nyithindo mawelogi ema perform to jowa machon gi koro kang'eyo ni en sabotage moro gi sabotage coach ama nitiere ng'ama gi sabotage to okwang'eyo maber wuon kiduogi ng'iyo department moko machielo an pod abochung' mana gi Maguire nobedo mana gi season marach games matin lakini Maguire en defender maber nikech mae en ng'ama nyalo communicate gi Bruno Fernandes gini ene monyalo go ni Bruno Fernandes gini koko koro yudo ka sama nowuoye wi wechegi koro ne jogi kao ni nitiere kiwango moro ma joko kawe koro yudo ka results be ne biro mopogore nikech ne under pressure yudo ka odwa no tim gi mang'ani ok dwa timo to kama nitiere kacha to bendo owe koro kikosi to nyaka wila mane gima timre mondo mi timo yud duoko maber madwarore e EPL kamano kawuono otieno nitie tugo ma itugo ne wasarangi kache tuke ma igo kawuono chieng' wuok tich West Ham kod Brentford mobedo thuolo mar namba 15 ka West Ham tie thuolo mar namba 11 kacha nitiere Chelsea TM ang'a timo Chelsea beni obedo mapek Chelsea kata ka ang'ini ang'waranga Carabao ka watieko to sani duoko mantiere ka West Ham oyudo loch margi ka irango kod Brentford kaluwore kod form margi bende gisebedo kar kanyo wadhino ka oidho malo koyudo loch mar West Ham kawuono dhi tere nyaka e thuolo mar 7 kata e thuolo mar odhi bedo kata namba 8 odhi bedo tok Brighton ka gin duto gin gi points marom goal difference ma dhi bedo kata achiel negi
plus 8 moro dhi bedo gi minus 8 boko dhi bedo minus 8 nikech ka giloyo gidhi reduce matin kama gitiere kar ka. Ochal nade kitugo mantiere kar ka? Chelsea podhi kawo mana Chelsea bodok mana namba ne ma namba 10 sane namba 11 ang'ati mu Chelsea. Okay, Cleo aparo ni kata ka sani ni coach osetemo sana to ok ang'e gima timo Chelsea nikech kirango kata ka nyineno kaka gigocho ok ine kata kama makosa moro nitiere but gin creative sana kaka player ma iluongo ni Palmer gocho maber sana ile lakini finishing koro gigocho mana ka underdogs iyudo ka gin iwacho ni gin shy zungu wacho ni gin shy ka gichopo strikers ma gin shy kochopo e mbele mar gine mar post nikech one on one gi Chelsea bedo godo mang'eny sana tiyudo ka Chelsea ni gimodhira godo ni sama oyudo team maduong' to ores kade pa oneno kodhi malo kabisa kendo goch maber sana to koro time matindo gi to ok odhi maber. Koro aparo ni it's side time mana kaka nja nyisi ni if Chelsea ne koro pe ni loso team giamua ni gidwa loso team koso gidwa gocha nikech sama ochope ni wuon team osetemo sana okelo coach manyien okelo players manyien to gigi pod ok dhi kare. Koro aparo it's side time gilok coach nikech kirango kata coach ma nini Pochettino kirango EPL kikombe mosekawo malich ok aneno obudho sana gi Tottenham donge kikombe mokawo odhi okawo mana established team kikombe ma iluongo ni PSG kodhi France to kochako duogo kendo Chelsea ka kendo no the same thing kendo dem na mbele. Koro aparo ni side time ka ber to nego bed ni gilok coach mondo mind mar players ng'ama nyalo gocho ne Chelsea gocho Chelsea ng'ama ok nyalo gocho ne Chelsea to many team moro mondo Chelsea nikech team kaka Chelsea ok en team wanyalo wacho ni en team matin en team maduong' lakini kama koro chope ni koro dwa chako bedo team matin nikech team moro amora morumo kode sani to ni goye kata godro goye kata godro haya erokamano nyang'eni wadani wawinjane duoko kata ne duoko mag Carabao nakora mo jo Carabao tugo tino manyoro osebedo ke wiloga nyinge mopogore mana kaka wijoga FKF Cup maugole gorcha ebo kosebedo kaka Carabao Cup ni bende osedo nying mopogore ji kaka TM osiko mana kode Carling en gi japicha Carling Carling ni obedo kode kaka nobedo komake malicha ahinya mane kinde mane gine jogo mane siro tukigi nakora mo jo sani wadana duoko kaka nobedo Chelsea ne tugo kod Liverpool. Chelsea ne tugo maber ahinya to ne ok giloyo koro ne ogogi joloch gi Liverpool duoko mar Carabao Cup kama e kaka ochal kendo mano e gima ntiere kar ka achiel kachiel. Liverpool ogo Chelsea gol 1-0 aya Ibra an gi thuolo mar dakika 2 mano mondo mi wanana kaka de tugo ni chal gi duoko mano wuok kae duoko mano nego beni kata jogo dhi nyaka extra time odo dakika 2 adek to bol rumo ji dhi penalty ma kata gisachako timo sub magi wacho ni wakele ng'ama nyaka penalty ni wakele ng'ama nyaka timo kama Van Dijk ochopo kacha to ogo Simicas ogoyo kona malonga ahinya kendo kelo assist mano miyo king'iyo mpira ni kaka nyogo e Cleo nikech aparo ni kata iwacho ni jok manye ng'iyo percentage mar mpira manye dhi mbele ni yudo ka Chelsea nye ni malo kamora mora Chelsea nye ni malo to mana kaka TM no osewacho cha gisebedo ka gitugo maber defense gigo maber midfield join maber lakini kiyudo mbele kucha gin poor finishing. Koro it's high time Pochettino ken coach marach lakini koro it's high time mondo mi olok ng'ama konye owacho ga ni kisebedo ga ni ng'at moro maber lakini iyudo kan tiere ginene magi mok dhi iyo moro malong'o kizungu wacho imanyo advisor moro koro en kech osebedo gi jakony ne ma en godo pile no to okone ka gino timre maber kech osetimre Tottenham osetimre PSG koro kendere sani en Chelsea koro it's high time omany assistant manyalo konye or omed ng'ato bench ne kanyo manyalo konyre gi assistant ne cha mondo mi gigol results kech iyudo ka gin poor finishing kabisa to joka kanyo yudo mabek manyewa beti owacho ni chances ma jogi create mang'eny ka to gidwa tiyogo yudo ka Liverpool bo yudo achiel to tiyogo mabe captain mar Liverpool nyokwongo yudo bao magi wacho ni
en offside. Lakini kiduogi nono mpira no gi rules ma gikelo pile, mpira cha nyok en offside. Nikech kata kingi bong'io situations moko machielo the same situation tibo yudo ka moko nyo bedo counted mare ni offside. Koro nyo duogo tiyo matek moduogo confirm ni game ni ne wadwaro game ni. Aya. Kana yuranga gugire mondi miya wach mari mogik bende. TM. Klopp ma en season mare mogik. Yes. Kendo ma season mo wacho ni odhi tieko kanyo. Ogeto yudo en namba achiel sani league EPL. Ero osekawo Carabao. Ginowacho ma kombe ma oyudo ma omiye nyadhi maduong' ahinya higni 20. Mano bang' ka noseyudo kombe makamaka koro notwako duto fwambo ma opogore opogore. Tiende nang'o ka Klopp oyudo kombe machalo kama. Wacho ni en koro kata luonge kendo mondo bede EPL ok odwa. En oweyo ma season mare mogik ka entiere kod Liverpool to yudo kombe mare mokwongo e season ni ma mare mogik mar Carabao. Wach mogik bende med kar kanyo amira ikachiel. Okay, hapa Cleo Carling Cup ni chono iluonge ni Carling Cup ema budhe. Klopp osetieko tije. Aparo ni gimano mission mare mano kele Liverpool otieko. To otieke in style. Otieke no kawo Carling Cup, Carabao Cup, to otieke ka focus mare mogik en league. To style ma Liverpool gocho godo Cleo, Liverpool gi attack te to gi defend te. To kirango Liverpool gin gi shoot oko mar box, iye mar box, half margi gin gi shoot mpira kamora mora. Gin tek ni giseneno wi ng'ato osechomo ni macha gol. Gin gi goye. To kirango ememene rango team kaka anini kaka Chelsea. Nyineno ka gin ka gichopo kacha to ginyal convert their chances. Koro mana ka tieko Cleo ni gweng'wa kacha wan ga gi kar pidho yien iluongo ni Timakise. Koro kawuono ne giwacho ni gidwa dhi pidho yien e skul Konjiko, Got Bondo, Ramba, e skul ma area ma Konjiko kanyo. Koro awacho akwano gi maber, gidhi gipidh yien maber. Kapod arito jatelo bende Jay Bonyo nowacho ni bro miya yien. Ang'eni chieng' moduogo to bro miya yien. Koro an atima tij olo pi. Erokamano. Erokamano ahinya jatelo Jay Bonyo winjo ote mari. Wach mari mogik baba yao. Wach mara mogik en ni Klopp aparo ni mana kaka nawacho ni e show moro chien kanyo ni Klopp en obo mana go chuodho lakini at the end of the day results biro. Ini dwa ng'iyo ni ago tiki taka na ne wa attack nade lakini en game approach mare ni wan wadhi kacha wadwaro points adi. Okodwa ng'eyo style mar play mutugo go, okodwa ng'eyo opponent ni tugo nade, but en points modwaro kila game odwaro points adek makata ko okombe moro ma dhi kelo modhi tugo mar EPL ma ni mbele neno okonyal weyo. Aparo ni ko retire to dhi retire go in style. Aya, erokamano Abraham Odero baba yao kuom bedo kod achiel kod TM Willis Odembe nyakoro Mogajwang' mane makelo e giko science ariyo mar okinyi makawuono awegi kanyo na tai chenro makawuono nyaka Cleophas Watch jagisumo kanyo kor mokeo nyaka sango mabiro en twak mar kaka wanene kik idhi mabor. Erokamano kuom keto Ramogi TV menedo chenro mamoko mag Ramogi TV.